Bas odonjo ne kidienyo mar ariyo mar duol modhi e achiel kachiel nyaka dalawa ma Kisumo kama Keny Obuya nitiere, en jakom mar Homa Bay UDA. To kamano ahinya kuom wesechegi. Ageno ni winja maber, aneno ka koth bende chwe dala Kisumo kanyo endo. Winja ni to Ken wacho nang'o. Ken, erokamano kuom wesechegi, ang'eni ni a mabor. Thuolo mar UDA chalo nade kaluo kawuono? Erokamano wadwa Trevor Pija. Agoyo mos ahinya ne jowinjo marwa. Bende asetimo Kisumo ka kawuono koth nyidho kendo chwe maber. Ipenja nang'o nuona ne penjo na cha? Apenjo ni thuolo mar UDA chalo nade kaluo kawuono bang' mosruok e kind Raila gi William Ruto? Erokamano, UDA nigi thuolo malach moloyo kata before. Wan kaka jo UDA e Luo Nyanza region, wan gi ilo mathoth ahinya kuom riwruok mar broad-based government e kind migosi Raila Odinga kod Lange kod Ker William Ruto, men jakomwa kendo jatendwa kaka party leader marwa. King'iyo mbele chien kacha, wadwa Trevor, lietne nitiere e kind jogo ma jokanyono mag ODM kod jogo ma wan man jo UDA e gwenyruok mar paro mar kaka itayo siasa ma kaluo Nyanza ka. Omiyo wan broad-based government ni waneno ni it's a blessing in disguise, kendo wamedo masire, wamedo rwako joluo duto, jogo mane ODM gi chama mamoko manyalo yie riwo walwedo gi med riwo walwedo, nikech most importantly en dongruok mar Kenya kod oganda mar Luo. Ken, moko kuom jokanyo mag UDA waseneno ka bayo weche kendo chako kwedo winjruok mar Raila gi Ruto. Ma nyiso ni jokanyo mag UDA chunygi nigi to moro koso dibed ni ne ok okaw pach jokanyo? Chiro ka chiro one jo UDA, we stand, it's a united democratic alliance. We believe in the spirit of alliances. Omiyo ng'at ma subscribe to the ideologies mar UDA gi leadership mar Dr. William Ruto aliye gi kaka party mar tayo en gi ratiro mar pache. Mano ok onyiso ni UDA ok nyal dhi mbele gi guidance gi leadership ma Dr. William Ruto kod jogo mo believe in his leadership. Mane omiyo wan kechwa, we respect the rule of law, the spirit of multipartyism. Jogo duto ma jokanyo ma pachgi okoyo mano ratichgi. Mathoth ni UDA is more united e Luo Nyanza ka, kendo wan gi ground maber mar medo go mbaka kwasero joluo kod jogo modak e Luo Nyanza ka mondo donje chama mar UDA. Kawuono Raila ne ni Kiambu kendo wacho ni jatend piny Kenya William Ruto ema nodhi manye, en noko dwaro donje sirikal. To wacho ni nitiere rem mang'eny e sirikal ka SHA ok ti, usuru mijuogo jo Kenya ni malo moloyo, omiyo gigi te nyaka kuong tim mondi. Tijini notamo jo UDA kosen wach mano? Trevor, nitiere leadership gaps mane jatendwa William Ruto no admit kane nitiere bura kod vijende mar GNC, kano wacho ni nitiere rode moko e sirikande. Onge dhano ma onge nyao, waduto wan gi teko kod nyao marwa as individuals. E piny ka be gimose los ma is 100% onge, gimoro kamoro nitie gata malo moro mar nyao mare. Mano ero is against enough ni oyie rwako paro mar jo Kenya duto mondo mi Kenya dhi mbele. Migosi Raila Odinga nigi ratiro mar wacho ni William Ruto ema nodhire. Okane rach mar William Ruto dhir jakom Raila Odinga mondo mi osum paro, nikech Raila Odinga en statesman man gi higni mang'eny e tayo siasa, e tayo piny e higni mang'eny. Nikech en a resourceful mind, okane richo kuom William Ruto dhiyo mondo pick his mind
e kaka iriwo oganda ma jo Kenya. Mano miyo adwa mana medo seyo joluo mapingo riwruok mar William Ruto kod Raila Amolo Odinga ni mana kaka waseneno gima dhi mbele sani, waneno ka nitiere oganda moko matemo chocho it kod kiko itwa ni William Ruto koriwore gi Jakom ni mano ero onge dongruok madhi mbele. Akwayo gi muolo ni wayie wamis riwruok ni a benefit of doubt mondo mi wang'e to riwruok ni paro mar Raila wacho ni odwa chiwo ka paro go nyalo miyo Kenya Kwanza government nyalo miyo kuonde ma jo Kenya ywak ni gi ng'ur ni ok timre maber nyalo kare koso ok nyalo dhi kare. To koro mano nyiso ni achiel kuom gima ne Raila wacho ni winjruok ok en mar 2027 mabiro higa mar 2027 mana masani. Ponono ni ODM ok oyie tiyo gi UDA higa mar 2027, mano dong' dhi ng'ado tie jo UDA yiero no. UDA en chama mano los 2019 to kampeni higni 2 to loso sirikal. William Ruto gi Lange gin joma osebudho siasa higni over 25 years madhi higni 30. Ok wan welo e siasa mar Kenya ka gi democracy practice ma Afrika. Wabiro dhi mbele ka wa adjust kendo wa evolve kaka emerging issues mawuok. But most importantly, one very willing mar tiyo gi jo Kenya duto, obed jaduong' Raila Odinga kod Lange, obed kabila mane, obed jachama mane. Gima wa believe in ni Kenya onego bed united. Ogendni te mosebedo ka ywak ni inyonogi kendo gionge gi ratiro, gionge gi representation e migepe te mag sirikal. Migosi William Ruto yawo nafasno. Koro en nafas mag jogo duto moneno the gap mar konyo jo Kenya mondo mi oriwre kode mondo mi konyo jo Kenya. Keny wacho ni gini en mariwo ji te, to waseneno ka od bura ka ndie committees ma joma ne chalo joma chungi jatend piny jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua chalo ka gimi gole kombe mag committee. Gini riwo ji te nade ka jomoko to nitie machal ka gimi kwedo. Jogo mariwo Rigathi Gachagua committee policy te mag the plenary mag the arm of the legislature. For example, ka intiere gi migawo maduong' ma committee maduong' kaka mar budget, ere kaka ng'ato moko believe e paro mar William Ruto, moko believe ni William Ruto onego be ni extend government mondo keti broad based, nyalo tero ne committee motel implementation mar policy mar the effect broad based interest. Mano ariwo paro no kabisa. Jogo maluwo migosi Rigathi Gachagua moko believe, no longer believe e telo mar William Ruto. Omed golgi kabisa mondo jo Kenya ng'eny mane od bura kata mana Kenya mama sawa ma pod nyalo replace gi mondo mi tiyo ne jo piny e committee level ma extend to the legislature plenary mondo mi odhi mbele. Ken nitiere jok mago chalo kaka kwedo Kenya mabe gi ywak sani ni jo Mount Kenya chal gineno ni ondhog gi e sirikand ni nikech gine mane go ombulu mang'eny to gin be machal ka gimi kwedo gi. Trevor, onge jo Mount Kenya mosekwedi. Kenya Kwanza leadership hotel ne gimigosi chien kacha jalupo ne Mheshimiwa Rigathi Gachagua ne gigwinyore paro tadiri manduka ni neno ka Rigathi Gachagua nodwa bedo jama hati. It is on record maparo ni nyalo access gi jo Kenya be ko wacho ni sirikal margi ni en sirikal man gi shares, to kendo wacho no keto mitego e dhood mar Ikulu mar od ker
kendo en gi checklist mong'iyo ni to nikelo kura nade mondo mi koka tokni mondo mi chiem. Mano en ranyiso mar akweda mamalo. Omiyo Rigathi Gachagua kod Lange manokwongo nyiso jokenya akweda wacho ni jogo moko go kura onge gi ratiro mar yudo services ma wuok sirkal mar William Ruto. Mano miyo adwa wacho gi teko ni bugo mane gikunyo ema ginyumore gibede bugo no mos. Kane pok wach mar mosruok e kind Raila gi Ruto biro, bende nokawo pach jo UDA makono to ne giwacho nang'o? Jo UDA makono wasebedo gi consultation. Nonyiswa wan bende wa jo Kenya who are of sound mind. Membership marwa ma UDA onge nyathi mathin nikech political parties, Register Political Parties Act wacho ni ng'atno manyalo bedo jakanyono ma chama nyaka bed ng'atno ma jahigni 18 man gi ID ma Kenya. Therefore, one majority mag jo UDA man koni gin jogo mar of sound mind manyalo make independent decisions ma gibedo coerced, onge achuna moro amora. Mano emomiyo wacho ni wan jo UDA maka wasebedo gi duol chien kanyo kendo pod wabedo gi duol migo gotieno kod odiechieng' kwaporo wach ni to e piny luo ka gi Kenya as a whole ere dongruok mwadwaro. Mano omiyo wan wa conform gi development madhi mbele mar riwruok ma UDA kod ODM. Sirikal nyiche une ma un godo. To sani koro nikech osebedo broad based dire joma ODM makoro donje iye ka. Bende nitiere jo moko mane gi ich wang' moro ni girwa ni koro jomoko dhi bire. Koro marwa ni dhi kawe miyo jomodong'. Nikech ang'e ni sani upango yiero mar kor gwenge dwe manyien Nyanza kanyo. To budhi pangoru nade mondo bed gi teko kaka ne un godo chon chako so sani koro weche dhi lokore. Kaka nyisi kacha odwa Trevor, wan jo UDA sani koka wan gi teko. Mbiwo mang'eny nikech chon joma nochako UDA ka nomiwa nyinge magalagala moko machalo kaka ndhoga nwa ndhogo gala. Sani mago gin gik morumo nikech waduto wa subscribe to the leadership ma William Ruto. Omiyo wan yiero wabro dhigo mbele nikech mane gima katiba wacho ni chama te nyaka tim party grassroots elections mondo bed gi representation kuwuok e polling station nyaka e county level nyaka e national level. Ma en migawo mane wachako higa mokalo to kaluwore gi ng'ukruok manotimore mar ng'anyo mar GNC nwachungo yiero ni sani kendo luonge wadhi timo yiero kendo man gi kwe kendo maber kabisa. Wan kaka jo chama waonge gi intention mar nego teko mar chama moro amora e luo Nyanza ka. Wan bende wagombo mana go mbaka nikech siasa kod chama ni en mana chalo yie midhi gode nam. Wambe UDA waka en yie wa mwadhi gode nam. Trevor, sama yie osego e dho nam okelo chiemo, onge ng'ama yiero chiemo ni ma owuok e yie mane. Mane wan kaka wan jolupo mag jo UDA wagombo oganda joluo machiemo nigi komed mana konyowa twang'o gogo mondo bed motegno maromo chiemo. Gimed konyowa ondho yie mar UDA mondo bed yie mok rwak pi mondo kwadhi nam jolupo wadhi nam to duoge dho wath ka gin gi teko kendo gi yie ni yie biro duogo mago gi chiemo n'oganda ma yie ok olwar. To ok gima miyo penjo no ken en nikech ji ong'eyo ni Homa be giri kucho mar go stronghold mek ODM. Ka koro sa yiero chopo hie dong ji bro dwaro ni ODM chungo jogegi to umbe udhi chungo jou koso koro dhi bedo nang'o nikech koro chalo ka gima upiem e kindu unu wegi. Trevor, wabro cross that bridge kwa chopo kanyo, but adwa nyisi gi teko kendo gi chir ni wan waonge buok. Wabro go mbaka onge kamondikier katiba mar Kenya ka ni a section mar Kenya makama katiba opogo ne chama makama ma gine magin gi ratiro matimo yiero kod telo. Kenya en a multi-party democracy. Ja Kenya mora
ni ratiro mar chiko ite mar participate e development mar gero chama mora mora mobedo registered e piny Kenya ka. In that spirit, Trevor, wabiro medo gombaka kuonge kod luoro kod joluo gi jogo modak e luo ka mondo gimi gidonje chama. To ma wadhi timo mokwako has ng'ama wadhi ng'iewo onge, ok wabi ng'ine ngum, ok wabi bole wach. Wabiro wuoyo gi kisera mamalo ka ok wago korwa mondo mi oganda ma joluo gi jodak mana alwora ma nam lolwe ka odonje chama mar UDA. Kochopo 2027, wabiro yudo direction mowuok e leadership marwa ni to yiero wadhi approach gi yo mane. Nitiere ji mang'eny mawacho ni ground odagi jatelo William Samoei Ruto. Biyie kodgi kosidagi. Erokamano Trevor. Kenya ka onge ng'ama obedo gagged mondo kik pache. Ni neno migosi Ruto kawuono kanodonjo Nairobi magare. Neno kaka jo Kenya wake gi sigalagala kod sironyo mamalo. Kaka nitie jo mang'eny mawacho ni William Ruto ok ti maber. Kaka nitie ji mang'eny bende mawacho ni giyie kod telo mal William Ruto. Achiel kuomgi en Diga kod Lange. Giwacho ni kabe nyamoko. Kano Limuru kawuono Jakom nowacho ni nyawo tiere gik moko ber. To gigi ok nyalos gi kichung' e tok chiel. Nyaka jikon logie mondo gigi olosre makare Kenya. That is what we believe in. Ojende nitiere mapoko yie gi wach miwacho no. Un be un go ojende o UDA ukato giwacho nu nang'o. Ka koro giwacho nu pach jo ojende wegi. Adwa nyisi ni in the case of Homa Bay County, Trevor, wan osetimo yiero. Wan gi structure of leadership ma UDA mowuok from polling stations te mane a wards te ma Homa Bay County. Motelegi at the county level go wadwa Kevin Ouma. Adwa nyisi ni pok wayudo meko mora kata ng'ur mora ka wuok kuom vijende magwa mag jo UDA ni ok girwako wach mar broad based government. Kaponi nitie dho ofiswa ni nono warito mondo mi gikelwa, wabiro winjogi, then wabiro advise accordingly. To seche mowuoye ni nitiere joma ywak ni wach mar SHA ok ti, okumba mar SHA ok ti, joma dwaro housing levy bende ijuogo ji pesa mang'eny to pok omi ji ratiro ni odni yude koso ok yude. In ka koro ng'iyo gini sie nitiere joma be wacho ni payslip mar ji otong' ma koro ji onge gi pesa mabe mane gima gidwa reso, mano campaign machielo mar Kalonzo Musyoka gere. King'iyo bende nitiere adieri kata matin e wechegi. Adwa nyisi ni onge gima timore maber, Trevor, maliet ok obede. Rome was not built in a day. Adwa mana miyo jo Kenya man gi ng'ur nafas mondo gichiw pachgi ni ka gineno kaka okete ne structures mar infrastructure mar SHA kod mar affordable housing, gineno ka kelo pek. To gin paro mane? What is the alternative? Magichiwo. Koso ging'ura gimora mora to gichiw paro mar loso gini e yo maber manyalo konyo jo Kenya kaka ginene. I believe ni migosi William Ruto en ma is open-minded, orwako paro mar ng'ata manyalo dhi, is accommodative. So adwa kwayo joma chalo kaka migosi Kalonzo Musyoka gini kod jok man gi paro bila machal mare ni giwego koko e social media kod TV kende gikel a documented alternative infrastructure mondo migepegi ji obed piny mondo ng'ini to idea mar gini, is it better than idea ma William Ruto? To mane manyalo bedo amended mondo mi jo Kenya odhi mbele. Erokamano. Wach mogik miwacho ken ke janeno ka sa koro ma wawangwa jo piny ma koro pachgi chunygi go kibaji inyalo nyisogi nang'o ka koro watieko. Erokamano Trevor, adwa nyiso jo piny gi jo winjo magwa duto ni jo kama thuolo donje ko. Kenya kae marwa onge Kenya machielo.
kata obedo ni seche moko iro ng'eny ahinya, manya uru kako moko macho to wakete mondo macho mondo iro rum, mondo mi kwe obede, to kama ji obede gi paro moriwo paro, mana kaka migosi Raila Odinga oseyie mondo mi okonyo wariwo paro kaka wan jo UDA. Jo Kenya te gini ok wanya timo kendwa. Wakwayunu umiwa miluongo ni a benefit of doubt. Miwa utam kung'adonwa rieko mondo mi wayud solution mar tero Kenya mbele. Mane kwayona. Ken, erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Ang'e ni ringo matek ahinya mondo mi ibi e studio kanyo timonwa maber. Waduoko erokamano jaduong'. Mano Keny Obuya, Jakom mar UDA Homa Bay kawuok kodwa e dala ma Kisumu. Waduoko ne erokamano ahinya. Mane kama owe chenro maro mar duol sa 3 George Bati Dadi Kul biro duogo ka. An kaka pile nying jandiko pang nyaka